Riwruok mar Okinde pacho ka Law Society of Kenya okwedo kaka obila osebedo katiyo gi teko mang'eny kuom jopiny mabago ng'anyo mokwe. Kanowuoyo e romo manobagi e apisgi mantiere e boma ma Nairobi, jatelo mar Law Society of Kenya Faith Odhiambo oseyo obila kuom chielo gi magina joma ne ng'anyo kaka jaus abuog rombe mane obila omonjo kendo chielo gi magina. Law Society of Kenya owacho ni gidhi kawo okang' mar chik ne obila matiyo gi mask kendo tiyogo teko mang'eny kuom jopiny mabago ng'anyo mokwe mar miyogi arita makende e kinde ng'anyo. Kamano bende gichiwo luoro e wi piche mane nyiso kaka jomaundu monjo kendo kwalo jopiny e kinde ng'anyono. This is an anarchy, an act of impunity that goons can be deployed as a tool for repression against people expressing their democratic and constitutional rights. The police, instead of upholding law and order, watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons. Sadly, those whom the people of Kenya have entrusted to protect their lives and property are at the heart of undermining the safety and security of Kenyans. Against the backdrop of recent acts of disproportionate violence perpetrated by the police over the recent months, the complicity and acquiescence of the police amid runway crimes against peaceful protesters and onlookers alike discloses a worrying trend of our national police service being reduced to a conduit of violent crimes.